Omulo gi Okang'o oting'o badgi dichiel, akia gima giwinjo e wach server ni momiyo ma gidwa duoko. Wach ni onge gima nyalo ruchore e server. Okang'o nyocha wacho ni jomoko biro mondo oruch gik moko e server. Eh, Koro koro iwinjo. Okangise Bedo wuoyo bedo koro mos. awa wuo. Gima timore, ai un wuoyo pile. Ah, jalony ma Mark Matunga olero gino e yo makare. Nonro matut cha kendo wacho gima wasebedo kwawacho ni ei server kacha wan kane wayudo report mar jago oporo cha to non king'iyo ripodno to nonono malong'o to wacho ni nitiere kaka ne jogi tugo gi kura itugo gi kura igolo koni tiketo koni ikawo ka timedo ka itimo kama titimo kama itimo kama igolo piny titero malo mane tugo mane chal ni ne tugore kacha to gima digol adiera ayanga e gik manotimore kacha koro giyaw server cha mondo none matut to forensic audit winjo ma jalony Mark Matunga wacho cha biro ng'iyo ni sama ne pok wadhi e yiero nochal nade sama ne wan e yiero nochal nade sama ne watieko yiero nochal nade tayie kode gima wacho kendo ni kata iket mana gimoro tigol footprint tiende ni tiend lweti tiend gine tiponi biro pod ibiro ne kacha emomiyo iwinjo ka Omulo gi Lange oluor nikech ne ging'eyo ni ka dipo nono ne gitugo gi gicha to sama koro yawe ma koro itimo ne gima jo kisungu ni forensic audit cha to waneno tiend Omulo gine ka to waneno tie Kamago to waneno tie Jose to waneno tie ng'a wabiro ng'eyo gima notimore ka dipo ni adier adiere mar Nyasaye Omulo gi Lange noyombo kura to giyaw server Alright. mondo mi wang'i to bende mogik Omulo gini nyaka ng'e ni japiny nigi ratiro nachako kanyo iluongo ni right of information japiny nigi ratiro mar dwaro ng'eyo ni ei server kacha ang'o ame nitie ne giwacho ni wan wadwaro ni mondo Ruto moyawo server wan ok wadwar Ruto mondo oyaw server wang'eyo ng'ama onego bed ni yawo server giwacho ni Ruto onge kifungu Ruto onge kifungu to wang'eyo ng'ama nigi kifungu IEBC nachako somo nomulo pend chik namba 81 mawacho ni weche yiero nyaka ket ayanga koro ka iketo ayanga to yiero ni ang'o momiyo koro server ok idwa tamo itamori yawo tiende ni nok itimo yiero ayanga ka dipo nono ni nitugo gi server ket yiero ayanga Right. yaw server mondo mi wang'e ni mkati ni en mari koso en marwa ka en mari wanaweni ka en maro wabiro kawe to ok wabi dwaro ni mkate nus wan wawacho ni wan joka Raila Amolo Odinga gi Martha Karua Kalonzo mkate wachamo mana full Okay. Ago erokamano ne Dr. Mark Matunga, ayudo ka en ng'ama olony.